chopo en mani to what end nikech ok inyal choke mang'eny to musara kende ema osegike ng'uti kendo dei. Omiyo counties magwa gi onego bed ni the budget analyst magi kata the people responsible for economic planning magi bedo gi governors gi piny to advice gi to ging'iyo priorities kaka pesa japiny nyalo bedo ni tiyo e yo ma kare. Ok inyal bedo e county ma iyudo ka pesa mang'eny kabisa or they even beyond the recommended ceiling. The recommended ceiling mar county ni ok onego ikal 35% in your total budget kiketo pesa no osara. Iyudo ka county wa machalo kaka Homa Bay to gino nosekalo mochopo 46%. Manyiso ni the priority in terms of optimal staff structure pok obedo. To kata bedi ni gini ne transition nikech ing'eni county nyalo dhi tiyudo ka governor manokalo ondiko ji turi to imbe ne in gi joge ni mokonyi mikombo ni mondo mi ndiki. Koro mondo mi yud nafas bedo matek. Koro wachalo mana jok maluwo tich ni kata ka ng'ane ni ka ok anyal riembe tachaka med ng'ate wiye mondo mi at least embo yude msara. Ma ema thiro dongruok mar county government. Ok inyal bedo yoke. In fact, in most of the first time governors gin gi challenges aelago. To da tem jiwo gini they bite the bullet. Kopo ni ng'ato ne tiyo maber onego we tich. Kopo ni ne nitiere jok mano sing gi tich ginyalo kata konyo county migawo mopogore kata mag ohala. Ok ochuno ni ji te nyaka ndiki. Nikech report ni nyiso ni county wagi sana ma Homa Bay to osara di nyo kabisa nikech pesa te magi yudo from exchequer to gi magi choko domestic revenue to magi choko e osiptende ok nyalo romo kata chulo jotich kende. Erokamano ahinya. Japiny kata janeno penjo okinyi ma kawuono CPA ni en tudruok mane mantiere kind osuru ma ichoko kod omenda ma itiyo godo e counties. Nikech iwacho ni osuru ichoko to omenda gi bende leo. Nitiere mago ma iwacho ni county ma Homa Bay kuom ranyisi ne ochako chenro mag choko osuru mago ka okalo